Olo manok. Piny Kenya wadong mana gi ndalo maromo 89 to oganda mapacho kaendi dhi e yiero maduong' mabiro mabende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Chal mar siasa bende koro timonewa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi mathoth bende waseneno ka osebedo ka timre e kinde ma osekalo. Kata bed ni duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka mano mar IEBC nochiwo yanga chieng' tarik 29 mar mondo mi jo siasa mabende alap dhogi ne kombe mopogore opogore mar mondo mi gidhi nyime gitimo campaigns magi. Waseneno jo siasa mabende osebedo ka dhi nyime koda timo campaigns magi e lemo mag tend piny Kenya. Odiochieng' manyoro nwaneno kweth mar Kenya Kwanza kanotero campaigns magi e county ma Machakos. Kweth mar Azimio la Umoja bende odiochieng' manyoro nantiere boma ma Nairobi ka bende gitero campaigns magi e gwenge mag Eastleigh. Emomiyo okinyi ma kawuono e chenro wa mokwongo e twak mar Piny watwak kaluwore koda chal mar siasa e kor gwenge mopogore opogore. Liet mar siasa chalo nade e gweng' ma bende intiere. Nyakoro moga jwang' chwalnwa ote mari namba mar SMS 339 mbui mar Facebook kaka pile wantiere achiel kachiel yudo Ramogi TV Kenya. Twitter @Ramogi TV KE. Abinyalo tudde achiel kachiel koda e mbui maga duto te iyuda @Sharon Ongao. Katika mano okinyi ma kawuono e twak wa mokwongo okan kenda antiere kod okil kendo janon siasa Ambrose Weda. Wakili machiegni. Erokamano, thank you. Achio maber kabisa. Piny Kenya odong' mana gi thuolo manok. Ndalo medo sudo, ndalo medo kayo, wadogi ndalo maromo 89. In kaka wakili janon siasa, liet mar siasa ineno ka chalo nade? Nene sama puru antieni to nene odwa kwe matin. Bang' kanyo wach nomination osebet, opinion polls oseti jomoko me direct nyane gweng' to neno ko odwa kwe jipudo leng'. Ma bende luwore gi wach mar ni josiasa mochung' wang' ni aneno ka ok aneno ka giolo tunglu tunglu tin kuomgi mano bang' welo mag duond buche kata mana dire welo mana idwa mar chama cha na ok aneno ka giketo tunglu maber koketo tunglu neno posta tiwinjo ka gweng' mor mon ngeso mena kama manyo ng'ato ringo dhi e gweng' dakika 3 to chako pondo kamano ka skoro bang' nomination nya neno ka neno piny mar Kisumu town yoseme thurwa kocha jochungo chako dok chien wabiro duogo so liet kako nego bedi ginego jopiny gi kech kata ka bed ni okoliet kaka nego bedi lemo mar ten piny kae to di bed ni dwa bede mamor kanyalo kata mana wacho ma indien kwaluo ka wang'iyo kata mana jalup jotend piny Kenya ma bende koro siwuok oko mar laro lemo makamano. IEBC bende nochiwo negi deadline mar chieng' tarik 16 mar mondo mi gimany nyinge jolupgi. Odiochieng' manyoro raput mar duond bura kata mana to nowacho ni kweth mar Azimio bende osebedo ka manyo kata mana jala ma bende biro bedo jalupo gai mar ODM. Odiochieng' ma kawuono koro igeno ni gibiro chiwo nyinge 3 ma bende otelo ma bende gisebedo kata mana ka gidayo dhogi. Iwinja dwa yud gini maler onge chik madwaro be onge ng'ama manyo jalup mare ng'ama iluonge kisungu running mate kikao candidate jachung' kaka Raila Odinga jachung' kaka Kalonzo Musyoka not Kalonzo Musyoka Honorable Ruto ng'ato ka ng'ato ng'e running mate mare modwaro modong' no to mana drama kaka koro ka ji odhi arusi neno sama ji dhi arusi makoro gima kata mana Azimio la Umoja time o magawa mar mano na drama to ena drama mar piny ochal ga arusi ok en mana sama padri lando ni kora riucha lakini yudo kidiro michele ji kia wuotho ji wer kia ko mae ma itimo e Azimio ka ng'ama di bedo running mate ong'ere kendo ong'ere chon obed ka Azimio obed ka Kenya Kwanza en gima presidential candidate to kod jomi luongo gi sungu ni stakeholders or stakeholders ong'eyo ni kaendi wadwaro ng'ane makore wacho wakili ni magi gin seche ma bende giketho ne moko kuom oganda kata mana jotelo ma bende bedo ka osechopo kata mana chenro mar daga awaju ni ma itimo akoni dongne na arus en sama iriwo ma padri wacho na kao ng'ane ariwo gi ng'ane mane arus to ka ji poko chopo kuro to kia ji orwako negni to kia nyithindo wuotho mbele to idiro michele kone tidira mane gima gitimo
Honorable Raila gi handlers magi obed Honorable Uhuru Kenyatta obed jo biashara madongo mawuok man Kenya ginge ng'ama gidwaro ni gubed ni bedo running mate modong tikete kete dira mondo ji oneni to wananchi wachango paro nango mondo kakoro chieng moro ng'ate wacho to kobuog ji nyema ni winjo ka Mheshimiwa Ruto wuono wacho ni mane tich mayot mogik nikech ang'eyo running mate candidate mayiero to yiere onyalo mna go mbaka gi jogo makonye dwaro telo makune ni interest wani kikaw tiket ka kikawe tiket ka diere mane nikech ok mae ma chung mokwongo sama ne Honorable Raila yiero kata mna Musalia Mudavadi 207 ok ne jinoko dhi gigi ne ringo ne okodhi no yiere no wuona yere odonjo sama ne ochako yiero Kalonzo kamano sama ne Mheshimiwa Uhuru yiero deputy mare Ruto Honorable Ruto mana mano mineno geto mage gina drama mar wananchi ma wanjiko achieng mondo obed mamor ni gini wada interview nya neno kaka ngane waje Kasongo kuro kanga mago onge jogi gino ngere kendo sepange en mane jogi nyalo bedo gi nying moro achiel ariyo koro ng'ato kone kwa kawo ng'ane to mbulu nyalo donjo maromo nade kwa kawo ng'ane to mbulu nyalo chalo nade kwa kawo ng'ane to nyalo nido ka ti chaki ng'iye ni kwa kawo ng'ane to jowa mo lero ka dhi kawo ng'a gima duong' ma joge ng'iyo mazi miyo ng'iyo to Kenya Kwanza miyo enani joka yiero ng'a kage yiero ng'ane to yiero ng'ane kage yiero ng'ane to yiero ng'ane mane mirangego unge machielo ne ke interview ni dhi kuri wacho Kasongo gi Kiswahili gi dholuo romo ni ka timi gino unge gima kamano wakil kata mnaki wacho wach kata mana mar drama jatendun bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kinde mose kalo bende nosebiro kelela ka bende wacho no ko bichope nyima put makamano odoche manyoro no anene ka bende ochopo chopo mar di wach nango kaka janon siasa Kalonzo owuon mondo nyo chopi nenore ni nyo ng'ato miye wach ni dhiadhi gini kike kuod wi jouma un go kik miwa wich kuot nikech kane okodhi mopo no miye gini to koro ne oneno ni kara onyalo ga keto ji e kona matim ka kodwaro koro ikona duog mana piny nikech aneno ka teko onego bed ni en mimiye gini lakini johala gi president koni de gombo ni mondo jadala gi moro ema mondo mi gini kama kelo liet idine onge liet to bende dege dia dia kaka nege sedeno to ge medo go president Uhuru to ginyalo kawa gini to koro sani ng'iye ni ka Kalonzo kawe to koro kata president bende ok bedo go teko mar dhi jodala gi mondo wach ni wanga ambulu wa Raila mondo wabed machiegni gi telo komie Kalonzo to Ruto be biro dhi dala gi Kalonzo ko no wacho ni Raila cha ere gima ne ere to kaya to ginyalo baro mbulu no teko mar Kalonzo be nyalo dok piny nikech remember ni okuchungu no dwaro kom moro koro beto rito ni kwa yombo to umiyage moro matin so magi duto reflect mamo miyo jogi kubeto ng'iyo ne to wakawnga joma ni e Mount Kenya bende ng'iyo to koni baba nene ni ike beng'e idhi bonya dhi dichiel wadwa chako gero wuoyi kata nyako manyien maka siasa ni rumo to kendo wachako rwako ng'ato koro mama gona wan wach Kalonzo gi kianga ok wadwa winjo wadwa ni kawa achiel kuomwa ma inyalo ger to masa mar piny Kenya mana kata mnaka kiwacho gwenge mag Mount Kenya waneno Peter Kenneth kanyo nosewuok Sabina Chege mago bende mano nyinge mano chiw gi duond bura mar Jubilee e kinde mosekalo bende no aneno kata mana gwenge mag Ukambani kopogre Kalonzo bende Charity Ngilu bende no wuok ko bende odichieng manyoro te kinde mosekalo bende osebedo kosiro kata mana Martha Karua wacho ni en drama en kaka rus en una ko panga nyiri mang'eny kada mnasami di yer nyako to panga kae to umge gi suka kae tiko ni yer midwaro lakini midwaro ting'im ne iye kanyo moko nitie miluongo Kisungu ni red herring idire mondo rej matindo tindo lawe kae to the main one nitie jomoko makata kuwuok ni dwaro gini
tinge male ni dwara mar medo kwan iluongo gi dholuo ni ng'eny rech to ke ni gin serious ni ng'ato nitie ma consider gi ni dwa keto gi running mate kata dwa keto gi ng'ama ma nyinge nitie meko motegno en ng'ato kaka Peter Kenneth en gi advantages mang'eny johala madongo go the Kenyan oligarchs bende dware to kiwuog ng'ato mera owadwa matin kaka Joho samora ila madware ng'ama dware onge ombulu monyalo kelo bende thin koro kede kata kanyo mar medo kwan man gino walaro kata kamano gino ni e kind Kalonzo ne kind Peter Kenneth Sabina Chege tie kawinji en mirembo kendo bende kendo nyalo bedo ticket maber koket baba kacha majaduong to ga nyako maber maleny ma wang'e yo lakini kor kombulu kata kor ka oligarchs agak mari maweg Kenya kong'e onge mbi motegno onge kata mna ni koro ni baba odhi e piny machielo ni koro bedo commander in chief podi wadwaro kata ni sami yiero jogo tiyiero ng'ano ma kata ka president onge to nyalo kawo telo immediately ok yiera ni in kanyo so nyaka yier ng'ano motegno mano to pachwa lakini nitie awacho ni nitie joma nyinge ni kanyo mar medo kwan mondo geng' jomidwaro mondo ka ang' wach wuok rumo iwacho ni it was a very fair process. It was very fair. Nen process maber kendo wadhi interview kendo ng'ane maj top. Lakini ng'amidwaro tunge. To wakili di wach nango kotenre gi Peter Munya kata mana Tarus mabende nwaneno kochopo kacha. Gimbe ne dongi mana joma tindo. Kata Tarus mano chopo owacho ni en samo chopo makoro they need fresh blood. Inge ni kata mana dine bene Raila okwaga Nyanza kone. Tan bene da bia na dwaro interview. Kaya interview no unge qualification di apply zamede no be yudo publicity nyingi be wuok Kenya jijako neni to ken ni bende nitie joma anyalo wacho ni nitie relationship ka nitie jomiluongo ni jochodi kae to jonyombo be nitie ikuru kindi jogo nitie joma dwa nyombo to nitie joma bende gimiele ye kanyo raha so moko miluongo nyige gi gin okapani gin jonyombo kikawo kiata ruse kawo Peter Munya bende ne okuwuok oko ok no gwetao koro koponi kawe to waduro chwadie kot ibiro chwadie godha ma samore nyalo mna chiwo to yudo ka koto decide ni ng'ano is not eligible to gindalo pera boro go chiko modonge okapani ng'ato nyalo doro kawo risk ng'amo kawo risk no to kore kawo ka wakinde kaka wan wacho ni it is risky inyalo kawe constitutional interpretation nyalo bedo kama lakini nikech ne ok ogwetao tabu nyalo bedi mano ne kanyo tang'eyo ni kwande biro motegno nikech Mheshimiwa Ruto ng'iyo ne aidha onyalo kawo e Mount Kenya to Mount Kenya ka jo Kenya nyalo ywak ni ok ichak duogi ne piny okuyu to jogema bende wano kiwewa oko to wanyalo dhi Karaila kocha koro chances no nyalo dhi Meru ma part of Gema ni malo chances no nyalo dhi Embu en mani jo Embu tin bende ni malo koro donge Gema to en Gema make wacho no okuyu sechamo gini ni ng'wen tekona ma ok okuyu maja Meru mani Kenya Kwanza mana kaka nise wacho ni kata mana kaka jolup kata mana jok mose chunge tele kinde mose kala hinya lemo mar tend piny Kenya ginye jok ma gibiro luongo kata mana kaka jolup gi Kenya Kwanza poka winjo kata mana ni oseketo kata mana osechuga put mora bende nyinge gi bende okawinja hinya winjo bana mar nyinge Kithure Kindiki ma bende ji koro dwaro mar mondo mi okete lemo mar jalup jatenda mano William Ruto mana kaka waini jomimiyo komni ong'ere ok lande gaset ok lande TV Karaila ka ng'ama ni kanyo motegno en Kalonzo Musyoka ng'ama ni kanyo motegno en Peter Kenneth kae to
Martha Karua nyocho biro aneno ka oganda luo mor kode tako ne ji ni agats mag jo Kenya ok nyal risk gi Martha Karua nyalo teri e jela sasa mama motegro be mawiye tek bweg mwandu me Kenya ka ok nyal dware but pala mamimiyo president cha ke komiye mubet onyalo koni ji ni kakando we utugo en mama mane walk out ka Kibaki mo were gi Kibaki mo man Kibako sai mo tamore okoyot to jo weg piny sama wacho ni weg piny ung'eyo jo piny gi weg piny nyaka ung'e pogro weg piny gin jomage to jopiny to wang'eyo weg piny gin owners of capital joma ka chaos nitie to mwandu gi kethore to nitie gi joma ketho mwandu ji koro weg piny gi ema decide nitie Wanjiku Achie so kod jomoko go so jogi dwaro ng'ano ma gin go safe mana ka kineno ka ne gidhi makoro giungo Honorable Raila lwedo nikech gifeel tindo bendo jaduong' osenyiso no ng'ama ber bendo jo ohala koro nyalo rito mwandu to ne nitie Raila moro machon jiri mane 1992 97 ne ok nyal mule nikech ma ne ger nyalo penji ni mwandu ne yudo kanye mani golo kure to mani golo kure mano gidwar kanye ma pod Martha Karua nitie so contenders mutegno inena nyo koro Martha Karua donjo kedwa wach bar gender kaeto Sabina Chege iking'iyo ka Honorable Kalonzo Honorable Ruto tiyudo ka nitie Anne Waiguru nitie Rigathi Gachagua nitie Honorable Kindiki and then manyo Honorable Musalia Obiro en bende nyinge ochako tibago ochako wach koro nikech nyaka ukava ng'ama udwaro nyaka ubed covered ka in modwari to nyaka wa cover koro nyaka waywa ng'at nikech koweya we akendi kamano to tonge nyalo chuoyi wanyalo direct tonge kumi by the time yiri te tur bonje tur mane momiyo keti kon ng'ane modwaro lakini ywang'ane bendo genge ywang'ane koro jikia gani en ga mane until ng'ato timnade oyer dino bed kata no wacho ni idhi kawo Peter Kenneth nung'ere Peter Kenneth di kuro sani TV gi radios yanyo ma iwacho girlfriend mane go mane oweyo chon osewuok tango igoyi masama yieri to yieri kirum ebo mi iwega jomoko bende temo geng'i kuri bet wakiani en mane ma by the time yieri ni pap to saurumo koro jiko ma sayere wadhi uru mano bende is another strategy that is being used so jogi ging'eyo Honorable Raila Odinga ng'eyo the running mate Honorable William Ruto ng'eyo the running mate koro gipimore koso girito kata mna chin tarik 16 ma bende en odiochieng' mogik ma bende IBC nochiwo pimruok makoro ni kama duong' en ni jo Azimio yiero ng'a biro determine kaka jo Kenya Kwanza yiero for instance ka Azimio okoyiero ng'ato from Mount Kenya to miyo jo Kenya Kwanza thuolo koro ginyalo yiero aida ja Meru kata ginyalo mana yiero kata na Musalia koro ginyalo yiero nikech koro there's no claim ni ng'ano wewa ka jo Azimio yiero Peter Kenneth Kenya Kwanza bibiro yudo ni biro yiero ng'ato from within kae to kuro gidhi to gikone wakamba ni dongo neno kama gina Miriam gidhi to gikone Baloya ne wacho ni baba tugo kod so sani pimruok maduong' ene kindgi ng'ane dhi yiero ka giyiero ng'ane to yiero ng'ane ka giyiero ng'ane to yiero ng'ane mane pimruok maduong' ok en ni en ng'ane ni koro ni kata ni jo Kenya Kwanza jo Azimio nyalo uru koni wayiero Joho nikono okay all right koro joka kono ka giyiero Joho to koro wakaw kata mna Musalia koro ber ka giyiero Peter Kenneth jogo bengana koponi waweyo giyiero Peter Kenneth wan ok wayiero ng'ato from Gema jogema nyalo lokore kuro gibe chuno gene mane rieko makoro ni kasani to ok en gi kia
Ging'e maler ng'ama dhi yiero. Wakili sama bende kori wacho ni ging'eyo wan warito mana chieng' tarik 16 nyaka Ramogi Jwang kaka wang'eyo. Wadong' mana gi odiochieng' 6 kende to chieng' tarik 16 biro ka chopo. Odiochieng' ma bende duol mar IEBC noketo ne jogo eko ma bende laro tend kom piny Kenya mar mondo mi gichiw nyinge mag jolupgi. Koka mano odiochieng' manyoro ne odiochieng' mogik ma bende aput mar Azimio na manyone Raila mano gai mar ODM Raila Odinga jalupne. Koka mano odiochieng' manyoro moko kuom jotelo mopogore opogore ne ochopo. Nwaneno kanyo gai mar Wiper Kalonzo Musyoka nochopo, nwaneno Charity Ngilu kanyo nochopo. Koka mana ke kada director mara nyalo yudo mana moko kuom weche ma bende nagiwacho. Wawinj ni Kalonzo no wachang'o to Peter Kenneth bende no wachang'o. Kanyakla kod mana en jaod bura ma Gwen mano Stephen Tarus. Mar mondo mi wawinj gi mana giwacho odiochieng' manyoro ma bende ne odiochieng' mogik ma bende nagitimo e nonro mar dayo dhok makamano. Decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say aligomea kuja. So I'm here and I can tell you it has been a wonderful conversation. It's important to realize that Mount Kenya is a vote-rich area. It is also important that the opposition has had a field day in Mount Kenya. But it is also important to accept that the Azimio candidate is on an upward trajectory in Mount Kenya area. And therefore, that by being vote-rich has its own considerations, but it's not a must, but it has its own considerations. And anybody who is doing mathematics will place Mount Kenya as a priority. He needs a fresh blood. He needs fresh minds. He needs people who truly want to create a unified country based on the challenges that we have had in the past. You know, as a country, we have always suffered the ethnic card, and you know we must breach that card. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well. Anakamanya kwa Ramogi Jwang mano gin mana moko kuom jotelo ma bende nochopo e nyima aput ma bende nochuok kod Azimio la Umoja mar manyo ne ogai mar ODM Raila Odinga jalupne. Wakili iwinjo moko kuom gi kaka oloso. Peter Kenneth kanyo bende winjo ka koro wacho ni masawa mar piny Kenya Mount Kenya kacha ema bende ombulu koro thothe. En wach matek manade? Ogotek, I think Peter Kenneth ema jo mwandu ma ideo dwaro. Joma inyalo holo chama helicopter midhigo kone gi kone. Kiwinjo gimowach en owach man jodala mang'eny. Miya uru gimomiya piyo jodala mang'eny to nyaka koro baba ngi kaka gine. Ng'ama neno kariek kanyo en Tarus. Riek first of all neno ka koro en prominent. Kata kamano jodala gi onge gini mana kaka koro ansane ka dhi ka UDA ta koro adwa tiko ne dewa kawi lakini jodala uonge ka jodala uonge ne ko koro mano disadvantage lakini en ong'ama riek nikech koro ya stand out of the crowd. Honorable Kalonzo, you can see ni no dhi gini and very mature but odwa go kuku mang'eny makuro ji chako kon ya jaduong' ne so biepo biewa koni otima ng'okoni odhi koni kae to dwa nyiso ji bende ni onyalo wacho gik moko to bi wacho gi awacha kamano tulele kamano to bang'e to odogo loko. Koro gima duong' midhi ng'i en ke kao Peter Kenneth to the affect kamba vote machalo ndani. To ke kao Honorable Kalonzo to all the affect votes ma Mount Kenya machalo nade. Remember ni Peter Kenneth bedo backed gi jodongo mo on maka ka gedage to kada TV ni ogudu bedi. Okay, waja ni koro kuweru gi Kenneth okara koro chamru tuonu chamru ngeyo. The election bede dwaro tungulu mang'eny. Dondo uru Muigai Kenyatta wange na bende kanyo mano be nyaka winji. Koku winjo mano to bende wachu. So all this put together candidate magedwaro ging'eyo.
kendo osebedo decided upon. Koro modong to manane Azimio ko kaoma, Kenya Kwanza kaoma. Kenya Kwanza ko kaomacha, wa kaoma. Ma jidwa ng'eyo ni ere ng'ama kwongo. We will blink first. Mane consideration kuro maduong' moloyo. To kram na kiwacho kram na wach consideration ayunjo kiwacho wach Peter Kenneth kanyo gi wach Kalonzo. Odiochieng' manyoro bende naneno ka jodongo mago eko mawuok e dhot maga Gikuyu bende nowuok oko ka koro gidwaro mar mondo mi koro Martha Karua ema yier. Odiochieng' manyoro ke kram na kani winjoge mana kwa nyalo winjo moko kuom jodongo mawuok e dhot mar Agikuyu kaka noloso ka bende koro gisiro Martha Karua e kom mar bedo jalup Ugai mar ODM mano Raila Amolo Odinga mana kaka na giloso mar mondo mi wawinje. During her long career as an advocate and politician, Martha has demonstrated or has championed for social justice, women's rights, improvement of the democratic process, and contributed to family law, especially in regard to matrimonial property. As a politician, Martha has actively participated in the agitation of multi-party democracy in Kenya and helped form the NARC coalition that saw the end of KANU's authoritarian rule. Candidate wale wamebaki kwa Mount Kenya ni 4. Hakuna yule hana uwezo na experience ya kukalia hiyo kiti ya running mate ama deputy president. Kwa hivyo wote tuko na wao pamoja na tutatembea na wao pamoja mpaka tarehe 9 na baadaye bado tutakuwa na wao tukishaunda serikali. Lakini kutokana na experience tutafurahi sana kama jamii. Kama Azimio tutapata Martha Karua as a running mate na mwishowe deputy president. Adhuridhai. Kili mago moko kuom jodongo mawuok e dhot mar Agikuyu di wach nang'o koso gin mana wach drama ma bende ni wach kinde ma osekalo chien kacha. Jogo gineno genuine. Gin genuine except mago gin jo Martha. Gikia ni helicopter mawuok magolo baba kato tero Nanyuki to chako golo baba tero Mombasa. Itero nang'o. I johera ma bende dwaro ne babo yombi kang'iyo gi pacha. Martha Karua kuketo kagiketo to richo duto ma ibiro keto kuom jatend Kenya Kwanza molo kaka violence, post-election violence, corruption lokore aloka dichiel ne tip neno ka koro gik ma jogo timo mar kiage. To dong mage mana jatelo ma bende piny Kenya dwaro kosi neno nade. Dong wadwaro jatelo makelo lokruok e yor dongruok. Ka wach mag ma bende iwacho mag dhoudi ma bende ntiere. Dong mage gik ma bende wadwaro jatelo ma ing'eni gini wang'iyo statistics figures. Lokruok gi reform credentials miwacho go. Akem jo Kenya mage ma wacho gino. Jogi nyoyiero Uhuru kaka ni ICC. Jogi noyiero Ruto kaka ni ICC. Jogi noyiero Kibaki kowuok e KANU to donjo. Sani endi opinion polls nyiso ni Honorable Ruto ni mbele ne baba. Kiwinjo wachno king'iyo kinyalo nene Mount Kenya gogo ng'eny gi mano opinion poll ma bende notim gi Tifa to mago bende opinion polls ma kamago bende iwacho ni gija bedo kata mana sponsored. Anyway, unyalo bumi kaka bumi, but the fact is, nisani king'iyo the whole of Mount Kenya, candidate ma support baba onge. So kata wadwa bumi, gima temo wacho ni jo Kenya go noyiero Kibaki ne onge those reform things. Ne giyiero Uhuru kani ICC. Omiyo kelo candidate mo ne kia reform credentials wan johera mag Uhuru wang'e ni kiketo Martha Karua moka hotel do nyalo duoko Uhuru ICC mano some of us kwa bedo na the son of Gina nyako na winjo ke wache mama no ober lakini mama no ok dwar kanitie
choke moko e kabat. Mama ni nyalo hinyo ji. Omiyo kae kao ng'ato koni, taedo kao Kenneth, kato kao ng'ama pro business. Mano wan jo hero Uhuru kaka weda ka kuru kupenja, use penja masana jo Jubilee koso jo hero Uhuru. Wan e gini kaka jo hero Uhuru. An e gini kaka ja hero Uhuru Muigai Kenyatta. Okane maru ma tiala la tibim. Magada ka Uhuru wuok. Tako na dhiuna nyime ke tiala la tibim no. So ing'iyeni in terms of interests. Interest kata muwacho ka nitie interest kiseneno kata mana chairman ma Royal Media ineno kamubedi okubet kamatha nikech nitie kaka piny ogajore. So en iwacha ni ng'ane wadwaro ng'ane ber but okoyot kaka uneno sama matho biro ibiro neno kakoro ikelo wach mar post-election violence, 207, how the election was bungled, what really happened, the role she played, what she did, all that. Okwadwa donjo kanyo. Mwadwaro ni odonjo mayom tiko no oyo ko waje no mera ng'ani in mani nego ji. To baba ko nan manu kwalo kocha. To ko kel jomoko kamano. So gima temo wacho ene. Jogo bendo pango dwaro ng'atgi. Neno kage yango diel kage yang ngoa. Mama ge kogo mat. But kaka Kenya pangi ge kako bit. Kedwaro Mount Kenya vote. Jogi aneno kaka ging'iyo ga nito en ng'am inyalo ger a long time. Ing'iyo kigo kwano ni ka babu bedo president 5 years or 10 years. Ka ng'ani ni tuk utegno maromo nade. By the time 10 years, Martha Karua kuru bende ndalo ni dimna karumo. Okawachi ni okunyal yere, awachi mani an kang'iye gi pacha. Mar ariyo, baba nikech ike bet ng'eny. Dwaro notiko ka entie. To en jaduong' koni, to en kijana bathe ka. To kage jodongo lilo en kae ndi jaduong' to Martha Karua bende kukni bende wang'o jo bathe koni akiani mato koro vijana gi udhi wacho ne geng magiwinji. So this thing nyakubet balance because Ruto on the other hand is a fairly young fellow. So samobiro momielo ndombulo ya solo tokoni baba be nyaka bed gi left and mare mokonu winjo wan ma balance an Biden to wan gi Kamala Harris koni oken gi en Biden to Clinton ben go bathe koni Hillary begin gi kon jogi no. So that is those are some of the considerations, but the main consideration then what is the interest of President Uhuru Kenyatta? Interest mar the business persons, interest mar those who support. Why business persons? Yeru mar presidential presidency takes in billions of shillings. Pesa genya kanga to contribute. To jogo ki contribute ni pesa genya pukuri. Gi contribute to protect interest. Makori wacho ni okenge kata mana mar banjo jalupi ng'iyo okenge mang'eny. Ng'iyo okenge manyo ng'iya ne ng'ane ni nogo suto biro dumo kusongo kata gi Kiswahili. Apana ng'iya ni jodala ukwa mi to mbulu biro donjo maromo nade. Mano consideration number 1. Ing'iya ni kawa mi kwa chungi to joka di chungo nga to balance maro mbulu biro chalo nade. Mar adek jalup ne ng'iyo ke gogo kwano mabiro. Bang baba kata bang mano koro siasa mar higa mar 2027 kabisa 2027 kata 2032 bange wang'iyo to wakoni ng'ane ni be ubiro bedo nodongore koso en bende kandalo rumo. Remember ne kata wuori no yier vice president mutieko to be kanu tieko to jiol te jidhi to dino bed ni en ng'ama tin. So jowa ma jogot gi riek ogen kawan ma digi chuny gi samoro gi go kwan mane omiyo samane Kibako donjo to Uhuru bende kelo ka. Sama Uhuru wuok to idwaro ni Peter Kenneth bende ni ka. Sama chieng' Peter Kenneth wuok to biro ka Mwangi mengine bende te mang'owa. Wane mako chopi tikoni en baba jomodong' ipuodo te. Maling' thima ka koro baba onge to wachak warito higa piredi.
kai gin ha maber Jaramogi to ne ber Jaramogi won Raila to ne ber en sama ne kurodhe to we ka Raila ne ka to Rengo ne ka to Nyong'o ne ka to Uma Muga ne ka chuo nitie gi mine mutegno makori wacho ni wach maduong' ka en ni ogai mar ODM Raila Odinga biro weyo jomage en to ko wuok sani to wachako warito ego pradi nyane naparo ni kama nyane no kage temo maber en ji kaka Gladys Wanga Gladys Wanga maneno kage dhiro maber onyako mariek onyako mutegno en a good debater en intelligent wasebet kode panel koro gike bende ber inyalo gere ko bedo governor ega par to tiyo maber to ching moro kako no time for female president to kone wabe wan ge wanga ko kumiye to miye deputy nitie other young people mabende are coming mabende strong weda gere benie toke ka 2032 wantie kuru gimaduonge na adwaro tongulu nikech gini oklare la na itoni 2032 ine mai bisibro landi kabisa kamanya Ramogi jiwangu warito mano odiochieng' makawuono ka bende wageno ni aput mabende no yier kod Azimio la Umoja biro chiwo nyinge adek mag jotelo mabende gibiro yiero mabende gibiro chiwo ne ogai mar ODM kwa kamano pod wenge duto te warito chieng' tarik 16 dwe mar 5 mar mondo mi wang'e ni jogo mabende chunga e lemo mar larot kom tend piny Kenya gin nyinge mage mabende gibiro chiwo ne duol mar IBC mago nyinge maga jolupgi wakil karamna kwa were gi wach mag jolup mago mabende osechung' lemo mar ten piny Kenya e thuolo mar dwe achiel banka koro kweth mar Azimio duond buche mopogore moheo 20 nosechopo kacha mochuo kok gi sei mar bedo e kwethno juma ni kende chakre chieng' wuok tich waneno chama mano mar maendeleo chap mar gavana Mama Chako Alfred Mutua no wuok e kweth mar Azimio ka riwore gi Kenya Kwanza duche manyoro bende waneno chama mar PAA mano mar PA kata Pamoja African Alliance mabende hotel na gi koda governor Makilifi mana Mason King gimbedo duche manyoro na gilando giruore gi Kenya Kwanza okang' makamano keto kata mana kweth ariyogo e yo machalo nade to bende in kaka wakili bende ibiro mana nyiso wani aput mano mag tribunals bende kata mana keto gi yo makanya ginyalo wuok ka giruore gi chama makamagi koso oyo erokamano e yor dwaro bolo ka nitie mbolo to nitie gimiluongo ni perception perception inyalo paro king'iyo chien ing'iyo Honorable Raila Odinga ne nigi Pentagon ne en gi ne nitie summit manyiso gendini ni Jomeru nika Joembu nika Kikuyu nika inyalo paro ne wan gi jo Nyaga malo summit e Pentagon koro Kenya kang'iyo to koni ma jo Kenya nitie mano en gima e face maka koro ng'ato kaka Musalia odhi Mutuodhi kuro miyo ng'ato kaka Ruto chance mar wa ni okan kenda dong neno ka wan ka Baloya ne ka to Kamba ne ka to Taita ne ka to Kiang'oa ne ka koro whether or not dog ne gombulu mani biro ng'eyo bang'e that is perception mana kaka you'll take Sabina Chege bende ko biro to gonna have taken a female one game mama so king'iyo mane mangizo ni sama gia to ng'ama dwa ng'ene gia gombula dionge ing'ama mera ji akabwa bana ji koro se akaja are koro ji akaja adek koro ji akaja ang'wen yet ombulu mag yago maduong' tonge but that perception aparo ni their complaint gik magi complain about kata kamano to ni nitie kaka e Azimio ka gik manege go e lwetgi gidhi gi pando gi gidhi gi kete matek makoro ng'ato weni nitie gimoro e iye mane ok ging'eyo to gima duong' makelo piny en gimiluongo ni zoning aparo ni kane gisego lwetgi gini to modogo ndik kocha opogore yodhi ondiki moket ni zoning biro bet to zoning no nyalo
nego joma tindo gete kenya neno ka japuonj na kendo ngama ngeyo ne jaratiro moriere kivuda kibwana o complain very bitterly kanye manyange ni there's a problem joma ogeto nyalo go koko tiko na geto gena puoyo gen rieki gengeny lakini kamanyo neno ka kibwana complain akon why would they do that anga ko negena woyo maru matino buchunga chunga presidential candidate wadhigo kama to wandu to wanjo Azimio. To kata mna wakili kani winjo gima na mutua kanyakla kod kingi wache. En penjo mabende kata mna uganda mathoth na penjre. En adier mna kaki wacho wach zoning no. To penjo mabende na penjre kata mna kani winjo gimomio ni nagi wacho ni giwuok e kweth mar Azimio. Achiel kuom gigi wacho ni sei mabende na giketo kacha. Jomoko na penjo ni koro kane iketo sei. Inyalo keto sei ka okisomo kata mna agreement mabende no ket kanya. Winjo joma question mawajo ni nyalo keto sei ko kisomo mago mna supporters mag baba to kod Azimio makatarach to ginyalo wajo no yo ma is wrong ineno this thing sami sign gi igo gi kogno log miluongo gi dongere ni good faith you say winjore no that mage kaite when the technocrat the secretary to reduce it into writing kaite sign it exchange margene no konegene wan garaka gaga se ibiro miu kuro no gidiga ngowa gi copy kuro tabu mokuongo wane miwa uru copy mane wa sign ka ne o ne de register kede ka register ne Makakoro iseyo ng'at mano chuoko kesei kose iseyo ng'at mabende no chiwo copies kata mana oboke makamage yo mapiyo. Gina explain ni adwano winje maler. Kata ke we justify it is wrong and gima is very wrong and it has to be said. Kata obena ne baba gi joge mathematics is wrong and they should be told it is wrong. Ineno at high levels kaka agreements beto signed at political levels. Kikiwe ni jodongo gibet ka piny to koni clause 1 clause 2 gibet to giwacho ni wawinjore ni itimo ma gima ikoni sawa kae timio technocrats keturu gino into writing kose kete into writing tikele tikone jotelo ne sign ka tikete folder ti exchange winjo wacho margene nene no winjore ni wa science an nge gini na raka wabiro miyo copy bange ka koro gidwaro copy to giro kaunge mano ero mondo failing to give them a copy is wrong obed wrong makata matime hotel myself mata timo ukora kata obed mnane ni president ure matimo kata ko your excellency my to is not right so wawe u justify ni ere kaka nyalo sign ke anga oganda luo ero jiwo gmor makababa timo gmara tijiwe makata kura ngo that was wrong kane gidwaro copies ginone go bedni miyo gini copy chuno jomoko madhi nyake court ni mondo migi copy kae to matamar mano is wrong marare koro giwinjo ni gini ni e zone aneno ka professor Kibutha Kibwana ngama very honest opuonja japuonj maber kendo kane Riemba University nikech standing firm ene mano chung koda mo aloyo Raila Bohero ongamo ero reforms ebe ka koro yuak ni Raila we trusted you how could you do this to us now that's very painful and ke kwa justify just say this earth is the Lord's so gik magi complain over go gik ma very easy mane onego bed ni an gimi golo tiko ne ma gima no assign irigo zoning machendo ni zoning no biro chon ma ji odawe mo we Raila wacho no we kapod entie kata waita ni neno kadhaw ka zoning ni ubiro kelo wach watime nade wawere ukod wawe jochung jomuyombo yombi nikech kwase kaw presidency pand president jakes kaw mibetgo onge kata mana gavana mabondo kata gavana mama Kisumo kata gavana mana Nairobi nyine no sonko ka kotugo gi wuon pala en kure gavana makiambu kuma president ai nyotugo gi wuon pala gin kure kata kanutugo gi pala to koro sechope gwenge mag dho wadna mpujo chung kocha kata chungure makoni ni gima duong en bedo president kise bedo president mo mi pala mimi ji Kasarani mitingi gik matindo
onge momiyo kata mana sameng'eyo ni kian wadwa ng'e ni MCA makae nga. It doesn't matter. Sama Raila obedo president, akoni kata governor ma Siaya kata ma Kisumu kana enja UDA. Tikono ndiek lura heni. Ma president, ma ok deputy, ma ok en kedagi. Example en Sonko. Kendo ng'ama ne support munigi ji enoko. Dong Sonko nodonjo ne gi wach mibadhe. Dibed ni palami wacho ni to Waiguru bedo nodonjo ne gi wach mibadhe. Endong no yiere gi jopiny. Waiguru be no yiere gi jopiny. To Waiguru ni Sonko ni oko. Ang'o motimore? Waititu be no yiere gi jopiny. Ni oko. Jomodong nitie Wambora bende nodhi nyaka Senate ni bedo nyaka impeach ni ochako duoke. Ema wacho ni luore gi ng'ama president kaka koro president wamua ko amua ni Waiguru dong to dongo amua ni Waititu dhi to dhi emomiyo gik moko matindo makelo ywagruok makelo kiazoning kiang'o makelo onyalo kelo turnout mabed marach onego chunji is not necessary. Omiyo chap kuro dhe, omiyo kibwana ywak, omiyo kingi odhe. Gik matindo. Seche makoro gidhi kapok wakaw ywe matin mabende ang'e wadhi twak bang' yweyo. Seche makoro gisewuok mana kaka isewacho koro maendeleo chap osewuok mar pa bende osewuok. Koro dwa keto gi okang' machal nade nikech doho mochung' ne yalo ng'ur mag duond buche mabende ong'ere kaka Political Parties Dispute Tribunal. Bende koro osegolo kokegi nikech kweth ka kweth nitiere koda chike mataye. Kweth mar Azimio bende wacho ni onge wuok nyaka kinde thuolo mar dweche 6. Ma keto gi kanye wadhi duoko mano bang' yweyo matin. Nyakoro magajwang' par ni pod wantiere ka wadhi nyime kod twak makamaindi. Okiny makawuono antiere gi wakili Ambrose Weda mabende konyo wanono siasa kama bende piny Kenya ochomo ka bende odong' mana gi thuolo manok ndalo 89 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. Ichwalo pachi ote paro moro amora bende intiere godo. Bang' yweyo matin adhi somogi pod wantiere gi wakili. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be Kenya no kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyo gi kendo wamiyo gi thuolo mar nyisruok. Tie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kod gi penj gi ni adwa loso gini ta lose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin.
Mana kamanya kwa Ramogi juanga machiegni e okang' mar ariyo madhi nyime en twak e chenro mar Piny mitai kodan Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono wanono mana kama piny Kenya ochomo weche mag siasa mabende pod dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka bende wadong' mana gi odiochienge manok. Ndalo maromo 89 kende to oganda ma pacho kae dhi e yiero maduong' mabiro. Okinyi ma kawuono kan kenda e student tiere kod wakil kata okil Kamaloka Kiero gi dholuo mabende konyo wanono siasa okinyi makawuono e student tiere gi Ambrose Weda. Kwa kamano kaka nasingo ni kapok nwa ka oyo matin ni adhi somo moko kuom ote mabende ioronwa okinyi makawuono kaluwore gi thuond wachwa mar okinyi makawuono. Aneno ka ote thuth kachako kod ote mabende nitiere mbui marwa mar Facebook kama bende aparo ni inyalo luwo chenro makama achiel kachiel nikech wantiere live Facebook yudo Ramogi TV. Juma Jack Jalego iwacho ni ntiere Nyang'oma Kogelo iwacho ni Sharon isemole chenro twak iye beradua to gima kwayo ni en ni wahore uru mondo kik wabadhowa ne jowa mamoko gi nikech wadwaro ombuch ji te e Kenya mangima. Iwacho ni amos ni Ambrose Weda wakili ikaw mos. Anyango mako ulozo maber. Wasiko gama odhiyo jaluok seki. All these things unga nyako misero siku na wuyo kasaji mano biro thom sumba nyaki chop kamikono nya mama winya kaseche na mama ya police nyake go chongi piny. Pero kama na inya anyanga makopio jagugo katumi wacho ni sedonjo kendi bedo piny muo sineno Ramogi TV imbe ni wacho ni mos na Ambrose penj nago ni to bende kaka wanjo piny bende wadhi neno ber bang' yiero. Mano japinye ma yiero koso nango Ambrose kenja IBC. Apa no wacho bang' yiero bende ko neno ber benefit. Wawachi nu gima duong' ni kom mar president ne eto kendo kodonje gweng'u to pogore. Anyway kata dhi kata mna ka MP kata ka governor kata ka MCA ng'iane gweng' around the village nyakine kanitie ber moro omiyo ber biro bet ber nyaka bedi nyako bedi makata president dwari kato kodwari dhi dala go uri ne kaka nderni olos maber kata gidwaro uru kato gidwaro omiyo president ko bire gweng'u to ber en gima ber en MP ko bire gweng'u kata MCA ko donje dhodu en gima ngoa en gima ber kato kodwari kata elo bedo president kato kodwaro Weda kato kodwara gik molos maber taringe aringa ndara kolos maber to wakale akala kendo koro wan mwawicho maber kisungu be wawacho wakone kwa dhi America takone the president is my cousin. Mano da kwacho mateke seche manyanga mako pie wacho ka poni bro neno bang' yiero nyaka Ramogi jonga paro ni chenro mung'ere gi dhongere kaka voter verification bende no chakra yange juma ni chenro bende dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 30 koro ichopo mar mondo mi ine kaponi nindikori kaka jago ombulu polling stations mabende bro dhi lute ombulu ni kare nyingi ka kondiki kaponi ni kare mar mena be kikibed gi obadho mora kochopo chieng' tarik 9 dwe mar 8. Kadhi nyime gi somo moko kuom ote Joshua Okelo wacho ni Weda wuoyi ma wiye leradua wonderful analysis wakili Wood Moneke wacho ni sedonje chenro kintiere Mombasa. Sara Singa wacho ni in nyara wang' neno West Kanyamkago wacho ni luo chenro achiel kachiel. Evan Souma wacho ni iya yanga koda weche mabende Weda wacho studio do chienga makawuono. Stephen Odhiambo iwacho ntiere wach mabende ndiko gi dhongere mabor teme urunde ke gi dholuo mar mondo misomo obeda mayot. Niko Wade iwacho ni wakili Ambrose Weda is very forthright and says as it is. Adiera motamo jomoko wacho oketo elela haneno ka moko goni debe kaka dise wacho ni kochopo higa mar 2027 in ma IBC dhilandi koko mana Weda kapok nwa ka yuyo matin nwa lose kotendre gi dar mamoko kuom josiasa osedar godo mano nwaneno chama maendeleo chap kanyakla koda duond bura mar pa koro okang' makamano ketogi okang' machal nade nikech sani bende mana kaka nasenyisi ni doho mochung' ne yalo ng'ur mag duond buche mabedo ngere gi dhongere kaka Political Parties Disputes Tribunal bende gisani koro golo kokgi ni kaluwore gi chike mabende tayo kweth mar Azimio onge wuok e riwruogno nyaka kinde thuolo mar dweche 6 mano keto kata mna chama mar maendeleo chap gi pakanye estima koro giruore gi Kenya Kwanza
katiba marwa wacho ni okinyal donje agreement or anything which holds you to servitude. Mana kaka royal media okinyal wacho ni initiyo negi higa 10 ma okinyal wuok. Anytime sasa ma onge gimiluongo ni exit clause to koro en gima hold to servitude initiyo na tibiro tiyo higa 10. So chik mane okale mondo geng such defection. Lakini kikete test mar katiba mawango to konyal stand. Mar ariyo, riwruoge gi en gima physical. Ochal gi keny. Ochal gi kendruok. Inyalo bedo udage ng'ato tiwani mam nusiepna. Pok wakendo to ka ji nene teto kona joge mato man and wife yawa ayuru to moro benti nyalo lando ne macha jaoda ne an gi certificate to jikoni to achieng machwadore mana oyoma ne ete jaodi kuri kata koro gini en fact inyalo wa no maendeleo chap kata mana pie mano ni azimio to gilendo kang'owa ka Kenya Kwanza. Omiyo nitie the factual part, the fact part to kod the law part. Ka jogo sedhi kaka gidhino an aneno ni the easy way gidhiyo to keto gini pod wan kodgi ginyalo chako duogo muko gik moko gi koni nikech legally they are in. So gini dwaro gimiluongo ni good faith jomo odhiyo to gima kelo koko mar ki agreement goluru mi jomo donge. Nya akun ke buta ke bwana bende ywak goluru mi waj mazoning werego uru. Waj mar pingo joma ochung kende na chung kenda bende unge werego uru. Waj mar 6 piece babo siko 9 piece. Baba bed president to bedo president ma jite. Ibed independent, ibed 6 piece, ibed 3 piece, ibed no piece. State House ke donje to en gima licha henya to pod ni kia dwa ng'eyo ni MCA ma yoma katwenga en ng'ane mano poko ochopo kanyo. Omiyo wawe uru ng'eyo ni kia ni jiogi ne jomosede gidhiyo. Makoro kiwacho ni jomosedhi odhiyo mama na week mokuongo to en thuolo mar ndalo 30 kaka bende kata mana kwetho makamagi nochuogi. Dibed ni pod warito wuok kata mana ng'iyo wuok mag duond buche mamoko ka wuok e kwethge. Dine onge jikini. Defection and part and parcel of Kenyan politics. Mano en part wan gi jo chama makoro wuok e chama dhi chung independent. Mano defection. Kanyo chika gi okoketi joma bende chung e ODM to kayudo adi chap mago be defection and part. Obrom na settle kakoro chieng ma nying ji oseter ka IBC mokaw koro timetable chakore mano makori koro sane wa declare campaign period ka to wadhi vote koro kurum to kata mna mano ji pod chikore ochal ge thum mimielo disco matang imiel ge nyako ni imiel ge wuoyi ni ng'ato dhi obed piny ka ng'ato dhi jikono dhi ng'iyo chai koduogo nyako mano so ochal kamano. Okay, as long as the presidential candidate, the key supporters, uchung motegno. Jomatino go pod biro na wilore. Ke kwa kai malicha henya makataka taruso chako dok ka UDA. To no sani koro jigini hapana. Ing'iyo ni to the key beacons. Gichung motegno kuso huyo. Ka gichung motegno there's no problem. Ka key beacons ge mukure. Kaka koro use winja kayo akni ya kikuwe kalonzo mukure. Adaku kambani ya ng'eyo. Ene kibikon. Samane babo kao mane jilando kama jalu lando. Wange ke bwana. Wange ngelo. Wange motoa. Nabiro yake tivina kona ayo uwe utugo. Kibikon mang'eyo en Kalonzo. Omiyo kata sabi kono dhiyo tuvinyo kawa yuthurwa. We uru bed kaji. Hoe uru. Nikech Kalonzo kata mana kineno mbui koro ipime gi afuoto. Mano watermelon ni chung mare ji okia. Owacho wach makama kawuono kiny ka ono chopo to loko. Ngeje ya sesa mariek. Maro mindi keto junyi ni ho. Nyasaye na chiel kore nyalo lame ki jalejo kata ja Anglican kata ja Catholic en ang'o. Chiel. Ing'iyo where you want to go.
king'iyo kata mna baba sani. Baba mwenyewe Honorable Raila Odinga. Ineno ka sani gik mane omako motegno koro timo nade. Oweyo. Kudwano yier komiti ma yiero running mate. Sawa. Chono ng'ama desisi bagwani waluoka to jiluoka. Lakini sani oyie ni panga uru an sawa. Mane kaka Kibaki ben. Diere mane en wuon tuo to ene mane opango Kibaki. Kibaki ling ana tuo jothuru an panga uru. Sami dwa bedo president ikowi. I said it here, ikowi, you are escorted. Kithira hinya jikoni ng'ani michako thire kodonjo kacha mochopo mowacho no donjo gi tekre. Okubiro gwewa. Koro wadwaro ibolori makikowi to jiteni gigeno ni wan mwakowe makodonjo to ngene wan mwatime nade. Wakowe. Koro miyo some of these key beacons sani man ka en President Uhuru, Kalonzo Musyoka nika, Jiko Paranya nika. Magi key beacons ka chapni dikon mera terimos. Ango mo onge gimo sekretary bwana ling mo. Ye nango midwaro bro mi. Exactly the way the chief chicken seller is doing. You know, kedite dano moya. Kibiri moya. Kaka Kibaki notime mara ila go tosa koni to ringo koni Raila mamoya. Kise donjo tiko nu winjo jodala. Kuru ngeni an commander in chief Kenya koro nyaka timana. Nyaka nyoka. Koro joma nyogo ko ye kabe ling, joma jokuoge bende tang, joma jojuogi kikiri jika mane kaka president. But so ing'iyo ni who is strong. And mane miang no teri wach mos no koni bwana Kalonzo, bwana Paranya, bwana Ngane, teri mos na thewa gini chiegni bwana Uhuru Muigai Kenyatta, please linga morade teri mos. Kamano. To kawa bet ni never say go lwetwa sei. Sei wajo ni ni sei ni nyalo go to jiodhe. Wacho ni sei nyalo go to jiodhe odiochieng' manyo marriage certificate. Iso yo fuku na ng'ani ng'eni chiega. Dako to nyuolo ga nyithindo moko London. Ng'ane to na nyuoma tero to kapar gaboro. Marriage is a fact. It's a fact kido en physically got idea majaoda. Mana kala nyalo kwere moko jaoda. Sikoni ba we wuondowa. Iwayo ni moko jaodi to aneno. To kati nyalo ni majaoda dikoni ba we wuondo. Iwayo ni majaodi to aneno ni en jaoda ng'ani. So gigi itero mos wawe uru makore agreement ahinya. Wangi uru mana kama jidhi. Yero kama na inya wakili. Mana kaka wakili oswacho ni sei nyalo go to bende nyalo mana wuoki. Odiochieng' manyoro bende nwaneno ka koro Alfred Butua noriwore gi jalup jatend piny Kenya William Ruto ka bende gitero campaigns mage e county ma Machakos. Kata kamano odiochieng' manyoro bende kana chama mar PA, mano duond bura mar Pamoja African Alliance kano wuok. Mano Kingi, mano Ogai mar PA, Amason Kingi. Bende no loso ka bende no chugo gik moko adek ma bende no miyo owuok e kweth mar Azimio. Mana kwa nyalo winjo kaka no tuak ka director mara nyalo yude. For PA to be legally in Azimio could not be completed as it was frustrated by the flat refusal of Azimio to make available a copy of the Azimio agreement. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. It became difficult for PA to pursue its three-item agenda for and on behalf of our people. Mano Amason Kingi, Governor Makilifi, mabende gisani koro ntiere thuolo mar tam ne mogik ko bendo tayo county Makilifi. Kata kamano winjo mana kako loso ka bendo wacho ni okomor gi chenro mar Azimio ema bende nomiyo oriko wuok e kweth mar Azimio ma bende riwore gi kweth mar Kenya Kwanza odiochieng' manyoro. Wakili si wacho matut ma bende okadakra mna penji pache wi wach makamano nikech ni se wacho. Kata kamano Wycliffe Mpapasa owacho ni advice mane ma wakili Ambrose nyalo chiwo ni Azimio mondo chama madar mang'eny gi owedar, then which impact ma parties ariyo gi ma osewuoke nyalo kelo ni Azimio. Bende nyalo duoko Wycliffe. Hero kamano impact ngado kaka Kingi nigi name recognition. Luongo kizungu ni name recognition. Ko ai Kingi wuok jiwe ni cost wuok te. Mutua bende nigi ndate. The member ni kata mnasama ne Kalonzo ni Honorable Raila. Eno yere Jubilee. Ne wan kode Jubilee kone. Koro kana ena
dana kaka wadwa wacho sasa ma koso ma jio kethre no onge okonyal en gi name recognition mar ariyo en governor motiyo maber malicho tiyo motegno kendo maber en kama ka kubo bire mowuok koma be modhi oneno to nyalo koni en Europe mar ariyo so that face and name recognition mar adek en sasa ma mare mochwer to jitabuok sasa kata tona kata ni gonya kamoro mare ineno remono so ai kwete gi sama ngato wuok dikona ngama timore asimi ogedwa ng'eyo ni ng'ane mane wuok cha to tin ang'o matimore so mondo gik makamagi orum gigi rumo gamna through discussions chiko it wachang'o wawacho ni wadwaro agreement cha kata kan nitie agreement mane uloko mutero koja miyo jogi kopi machielo ma ok oloki be is easy miyo gi kon my agreement mane usai ka chieng' moro gikelo article ni mane usai ni un mane uloke it was like this but okadwara conning people the other thing en giwere gi wach mar zoning ne mahinyo makelo gigi zoning agreement mopandi cha zoning ni iye ema kelo wach ni zoning ni iye kae to jogi bo we oko jogi ywak ni wan owewa oko jogi dwa bede mesa jogi dwa bede table ere rach ni bedo kod gi table tikono ogi ni kwa kao to idhiang duong baba chono wa ni dhiang duong ibiro yudo kato rengen na ringo so and bringing them closer bringing them to be part of the team keto gi machiegni seche dhi to ka jomoko beno dhi obet moloro ne jowargi gibiro to sama gi ata koni remo en remo kata en gonya tikon to ma to ng'ana neno ka chwe remo modong ina ngi explain later ni na kama gonya but mano mana ka jidwa winjo kuma remo agin gi no ng'ana chwe remo ma wanene no sati remo mako ka so my gimonego bed ni gi ensure ni gik makamagi unge by loso ki jogo do ka Kalonzo samoro okudho maliet to okudho mangi ten ma loso kode an ngamukete machiegni en president ure ma loso kode koni loso kode kocha hoye koni ni ndalo pira boro go chik mudonge very crucial ka ngato wuok bange the damage becomes very big koponi ji dwaro president ka ji dwaro go kor ni jaluok seche ka giere to gabe wadagi onge ok nyalre mano to bende ubiro mna chamo gimiluongo ni the bread of soul biro beda kae to uru bende konu atemo simuliona jameni nimejaribu gima wacho ne oganda lu mondo winji ke gimoro buondu nitie ngama biro kwal ne nyawar gi ombulu onge gima kamano bo moro maparo moro nitie kaka deep state jamiyo ji power ana sebede Jubilee sebede Uhuru 2013 to kama ombulu mi waino kwale mana mar UP wa mu wajo no kwale but in reality gini tiyo ne modonje so konyuru tiyo mondo bulo donji bet chieni deep state biro chiwo power kata nitie miracle moro Uhuru biro timo ng'ama ne nyalo timo miracle maduong' ne en president Moi en ma do timo miracle Uhuru no tamore mene mukoni jogo ne bara jogo kawini wadhi diere chathi gik moko ne yot ombolo ne bedo transported ne nyalo medi moko ne nyalo staff kiango sani kwane polling station tindike kanyo ukoyota ahinya ka kuparo no itono koyot ka kiparo no nyalo wacho ni ombolo ni server i computer ka lakini kako ribet pinyi pare iro ka i computer onge ombolo ombolo nyaka go ikwani korgwe makoro giwuogo ko gidhe luto ombolo ko chopo chin tarik 9 kanno ka oindi wacho ni wakili Ambrose Weda and precise open minded but nyaka ongeni opinions are free but facts are sacred. Dr. Mutua Kingi gin outgoing governors bende gin code impact in influencing votes ka gionge impact dikoro kwa waluonge nyingi TV ka iwinjo nitie ji mang'eny manyo wuok Azimio odonjo Kenya Kwanza nitie jo muwuok Kenya Kwanza mang'eny cooperation nitie jo manyalo bedo ni are fearful are in so wawe wanene kia onge impact ngato ka ngato kada mana Weda ka onge kuro to in impact I may not have many votes seme
But mawache Kenya gajo mawinje bakono very right. So quick what this miss anybody ni has no impact. Ngado negi impact. Motwa negi huge impact. Kingi negi impact jodala geere. And one of the key pillars Magbaba. Magbaba rely on to do the coast province. Ko onge. Tidwa wacho ni mago onge baba yodoga jogi kendi. Mane kaka nwa wacho ni Kalenjin Ruto ne okokelo ne baba. Baba no yudo kende. Mane Kalenjin odhi gi Ruto ko uru magi kaw telo. Why would dismissing things? How are you out of knowledge, out of analysis, and having been there? Ngado ngado sa isiko mnane nyiringe. Samoa we record asiko nyiringe to madhi no ten mna nyako no kendo onge machielo machal kode. Mano to dhi. Me you don't know be a different one. So you can't dismiss, oh, nyiringenye. Kenya sa nyiringenye. Gedea there. Ginyalo di midongo sumba. Kopogre kara managi weche mag siasa mag kweth mar Kenya kwanza gi Azimio. Bendo doche manyoro jatend migawo mochung'ne weche mag arita kwe. Mano Matiang'i. Bende koro nowuok tung' mosuo gi jo siasa moko ma bende sani owachanga ne gitimo campaigns manengo gi thoth. Koka mano we wawinje gima na Matiang'i owacho kapok wakili onyiso wapache. I am suggesting, and it's a fact, that we will end up with up to 40% of holders of elective office being very well known and established wash dealers, and so on and so forth. Because those are the ones who are hiring crowds and hiring people from one end of the country to another end. And in some constituencies, the people we are profiling or we are investigating, or the people on Mr. Kinoti's radar, are the leading candidates in some constituencies and in some areas. And well, we chose democracy. So we will live with it. They will be elected, and then we'll face the consequences. But I think if we had a better framework of regulating campaign financing in our country, we would probably find it, easier to deal with this issue. Nyakwaramoga juanga Mano Fred Matiang'i jatend migawo mochung'ne weche mag arita kwe pacho kaendi kama bende no loso odiochienga manyoro e romo moro e kaunti kata mana gwenge mag Naivasha. Mana kaka iwinjo ko wacho ni gisani moko kuom jo siasa oluongo gi ni jo wash mago jo mantiere kod riekni mag yudo omenda e yor kuo. Mano diwa chango nikech IBC bende kinde mosekalo no wacho ni gibiro temo mar timo nonro kata kamano na githicho wach kamano oko. Vijana jomatindo gima wacho from gine Nyasaye wuon wacho ni jomwandu telo ni jomodhier. Kendo aborowa is a slave to the lender. Solomon wacho ni money answers all things. Ngama wacho nu gospel mar poverty odwa nu bed ruled forever. Wasiko ga mana ka ngato nigi pesa na edho lamo jachien or sani koro kelo theory mo ni wash. My brother Matiang'i diere mane Raila poko donjo handshake. Ang'o mo wacho kuom Raila mudo? Kik ngato wuono ka ngato biro gi pesa ni to ni mano kia ja wash kia kopo ni en wash ne miyudo pesa. Dhiyo iyud pesa no. Ekibede mesa mwa bede ni uru let nobody cheat you. Elections are very expensive. One of the things mami okoro mheshimiwa Ruto ni malo to Kalonzo ni Piny dwaro number 2 en utonglu. Nong'eyo gimomeyo mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta nobedo president to weda poko bet en utonglu. Okawaj no tim gik maricho, okawaj no commit crime. Wash itself would be a criminal offense. Muni gube ni karose makoji. To kai bendo wache ka propaganda. Mano ae uru. Joma dwaro telo bende nyaka chwak chai yimade. Sama koro nyithindo leo na nene gazeti kisomo kama moko leo. Oko luongo sikul gi. Ng'ama dwaro telo nyaka kuna deka tero. Sama idiere jinieri kai leo guma iti. Onego beni ng'ama dwaro telo nigi lwete jatelo nyaka bed ng'ama nigi ndadhu manigi lwete kini ka indi lwedi ni to anyalo paro 2007 kwa laro kom mheshimiwa Professor Nyong'o Kisumu Rural Constituency NN Secretary General ana young lawyer 37 years old
But I was well budgeted. Na an budget but gino ne okuyo rege pesa. Akontu wasiko mnani kain ge pesa umi ini won kain ge pesa sani. Gibiro koni ichodo the right person. Penjo maduong' mawinjo kata kama changu penjo kacha kama gigole pesa omenda ma kama gigolo kanye. Ema penjo maduong' mabende no penjo ni dibed ne wash. Jadhiri musiko ni pesa en wash kata kajachien. You enjoy. Let me give the listeners an example. Ngato kaka an. Ntie gimiluongo ni copyright sale. Selling copyright. Ende ko book. Ndiko book. Either motivation. I write motivational books. Indeke. Kisendeke. Complete. Te also the copyright. E also the copyright. Koro meyo ngat chande. Cow the full copyright. Onyalo kata kete nyinge. America. Inge customers. One copyright sale earn between 9 to 14 million shillings. Migine tichuli. Ibete so motindiko. Nitie jobate mo this YouTube gi. Tema to mare viewers 2, 3, 4, 5, 6, 7 million. Pesa donja. Ang'omo kikiayo do pesa jusiko mna wash. Eno wo no ja puonyo no puonyo university okung'eyo kaka yudo talent nga jika kabil gets giro yudo pesa. Elon Musk yudo pesa. Kangato nigi pesa. Enya serikal monego bedni investigate ni to met kangani yudo pesa ni in an illegal form. Okay, mobiro ni jogi yudo pesa kuri. Owuondi nikech kitimo anything illegal and the machinery to know every coin whether has either corruption or it is stolen or whatever. He knows and they'll arrest you. Molo kako in koni to uru ni koni to en ben koni. Gigi maki sangwen. Giwawe uru miyo nyithindo matindo. Paro ni the only way minyalo bedo ga lot of money en ke kwalo kata ine wash kata ine corruption kata lamo jachien. You can do legitimate work and money comes in. When you call me here mondabida baloska aloso ago siasa but aloso nying. Ana won ka woka the Australia dire bane pod ka coronavirus. Iluongi they address a conference. You teach people. 2 hours. You Mitadi. In cash, me so fuku ni duogo. Let's not cheat young people that you have to steal, you have to do this. Wange adi jo moko corrupt. Ugin mage facilitate. Otherwise, joma doaro telo. Telo can teach. Mindiki jiwani kidwa biri jo telo. Nyaki beja telo manege luete. Wanyaka wamadi chayodi. Nyithindo molewe school nyaka chune gi fees mane tele Africa ka. Kidwaro mar polisi te di America medhomo kasungu mang'eny. Turwa ka. Gimodwaro gi MCA. Wadwaro ndiek. Ka yuoro biro tadi ka sukari onge. Nyaka go ajek 100. Mane our leadership. We will grow but pokwa grow. Ero kama na inya wakili kata kama na nikichane no kasadhi mapiyo nego bedni wawuok watiko chenro makama okonyal tiko chenro makama kapoko wacho chik mabenda IBC no chiwo mar 2/3 gender rule nagitiketo deadline mar chieng' wuok tich mar jumani kata kama na gichoro deadline no koro nyaka chieng' tarik 12 mano chieng' tich ang'wen mar jumani mabende duondo buche mopogore pacho kaendi ka bende chiwo nyinge nyaka nyinge mine obede wach 2/3 gender rule ni ento koro nyalo wacho nang'o kwatiko chenro makama. And give me better, I think to comply gi katiba. Nyaka watim gi milungo ni wakaw gi milungo ni extraordinary steps. And extraordinary steps mean ni tie interest manyaka wanyon piny to moko nyaka wawe bimalo. Nyaka chieng' moro wabed gi chike katiba waka ma aida wan gi iluongo ni double representation. Constituency nitie male and female MP. 2 of them. Mano nyalo solve. Otherwise, the rule magiketo no will help. Parties manege tabu complying with the IBC. Ingeni onge chama manege muchungo jikuonde te. Koro yota henya mondo ka ja UDA onge ng'ato seme. Constituency. To the odwaro nyako moro to top gine ja azimio ka onge gi namba to gidhi dwaro ng'ato mogotio
So we get a lady like that. Like now they can do that for now. You have formidable candidates who can win. In all, mama bedo to that okay easy until nyakachimo wa mature. But other than the ladies nyaka wa fund enough because these elections require a lot of money. Then nyaka get a conducive atmosphere. Ladies can thrive. Ingeni mundi karwa kaendi sasa weda kochung to ena hard working we mutegno mawakili. Into kichung to wadwa ngenga machodi. We believe ni dako onge pesa kata no yombi university kumana ni sexual transmitted marks one stereotype loro ne joma mine. So nyaka wae neboge to overcome this. This also includes training. To wang ni bende kata nwaneno kata joma mine bende no chung karombgi. Gichung to gichung they are being encouraged. To gichung they win. Kata kengeo kata mana yellow president. It should be automatic. Nika president male toka au female. Oko nego benu adomoga gino kendo nego benu male female. To por kia ngoa kia wa Sabina chega kia ngoa etime mena kagima en komunyo inge komunyo holy communion. Yet it means the leadership must come out very strongly. By now you'd have been talking running mate what the go to de chuo okel mama. Mama okel de chuo running mate governor president. We would have started but mane loka podonge. Podukia kangato kao female running mate land. I have taken a female running. It's like a big favor has been done. So that requirement anana na kuber. It is there in law and ober makaginya law enforce to man will be one giant step. In another 10-20 years, biro chupo kama we are very far. To kawa we yani one wasiko ni dako kanige pesa te ne boyfriend wadi kanga to dio bito ni no me no those stereotypes must end kanga to donjo to mun mano minema no se kale kaka Martha Karua Charity Ngilu yani mun mano kumwomya momukoni wach gimi dwa wach grace ogot giri fiba sio giri maana ngado wach na dio okodeo. That is the spirit modern the upcoming ladies bindi beti koni bwa unweda wacha gimi dwaro no lakini ka tayombi wacha ke ngi usiepna kia nga to kata timinari ayombi. That is the way to defeat this stereotype. Wadonga community anyalo paro ni chon ni wacho ni nitie tradition ni kidag dako ni to kigoye to koto to biro chuni agde pade saduko. So these stereotypes must end. Gina stereotypes, gin beliefs. Tie communities moko believe ne nyathini minyuolo ma is 4 years kaen dichuo okacheka chieng ma ene dala to nikoro da en kende dano jumudo hakuna watu to min gen to nitie kanyo. So all these things as a country we must deliberately come out and give. So it is good and I support IBC kanyo mene beda kon bedu mutegno pinyi ni nyona to jithi. Wedan kichane no kasama yo wangwa wachni mogik ne nyakwara Ramogi mabende nane no chenro makama ukinyi makawone nango. Ero kamano nyakwara Ramogi manyalo kwayo wanyalo kwayo gik mokariyo mokwongo sani nyithindo donje form 1 temuru matek mondo uter nyithindo e sikunde kendo sikunde mabeyo. E sikunde mabeyo maka nyathi luonga anene gaset nyathi moro luong Maseno moro luong Kure temuru matek mondo nyithindo gi otimango odonji pinyi ni mako gi somo anabet kamna nikicha somo okabet kan kecha I'm too dark. You wanted a dark person because of education. Make sure nyathi oji education obed nyathi owadu obed nyathi yuri obed nyathi girlfriend obed ngawa terigi gi somo. Pesa mipuonjo goji ten molo pesa minyiewo go bia kata mirito godo mpango wa kando water nyithindo gi usom gine magibro loko pinyni mogik ketu Nyasaye mbele. Kik waher baba molo kaka waher Nyasaye. Ajabu en monyalo go ijek kata sama weche tek en monyalo mi geno ma ok rum yweyo bende ma ok rum geno ketu Nyasaye pele ulemo tibedo ngano bende ng'eyo Nyasaye madhi e kanisa to bende weyo weche machon maricho kech samoro nyalo weche machon
Jomose chwanyi nyalo jaso chunyi makibire TV ka. To ng'ato nena ko nyako jane gi tabu. Igonyo weche ge gonyo rie. Ikete tie musalaba. Yesu wacho ni my yoke is lighter. Imane mo miya nyalo wacho ni mana wacho gik moko ariyo ko timo. Kae to ka ombulu dhugo. Makupo no yombo baba to ko yombe ni rembe ni ewi. Oyombe ni oyo. Ato na go mbucha kara no oko dwaro mbulu e piny moko. Idhi go mbulu wach mora winjo ke wa ne ane ke anyo mi ng'ato tiko an koro kadhi go mbulu ke an ng'ata odong. Ombuch president upugore go mbuch MCA upugore go mbuch governor. Kineno kalit ni ahinya tidhi yiero. Igone president, ka tigone governor midwaro, GMCA midwaro, gengawa midwaro. Ana won kaka weda to ka support 6 piece. Mana aonge. Why? Because aneno ka toganda kaka Kikuyu Wakamba ge. Wan luo ane mwasike 6 piece. But one kaka Joko Uru wase unganisha ne babu be president. Wabende okorwane rembe ubede lweto. Dhe ugoni ombulu. Kotame tukoro koni uda Juma. Ibe koro weda gero ubede table wachak sero gini iga par wabiro kawe e nyingi Yesu majana sare. Amen. Ero kama na inya wa dangeni ini jalo morwa ko gudu mathoth weche mag lamo ni ka weche mag okile ni ka nonro mag siasa ni ka gima moko mabendo kadwa wache. Ero kama na inya kuom chopo duchi makawo. Thank you so much. Kwa kama nyakora muge juangi kanye makelo wa e giko mar twak okinyi makawuono kabendo okinyi makawuono nwa twak kaluore gi chal mar siasa ipacho kaindi wangeni yiero okayo weche mag campaign bende kata doko ni campaign chakruok mag campaign mabende noket chien tarik 29 gi duol mar IBC to poko chako wano ka josiasa kor wege pogoro osebedo ka dhi nyime gi campaigns. Koko kamano ibenda goni ero kamano kuom bedo kodwa nyaka giko mar twak makama ote mang'eny thuolo ema omayo. Koko kamano kodwa dhi koyo matin bang'e chenro bede biro bang' ma en tedo gi chiemo gi nyadendi Joyce Duar kik dhi mabor.